kendo alworawa biro dhi mbele. Kar thieth mar Equity Afya mabende en maro mar bengi mar Equity oyawo bade boma Migori ka koro kelo kwan bede magiseyaye bombe chopo 102. Chenro mar otelie kod jata tije mar Equity Afya Samson Mwangi kod jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Julius Nyerere. Mwangi wacho ni kaka kar thieth gomo margi en medo kuonde mag chiwo thieth e Kenya mangima mondo gikony piny owacho e keto yot ne oganda e yudo thieth. Omedo ni gibiro bedo ka gichiwo kuma mar thieth mondo oganda obed kod yot e yudo thieth. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Julius Nyerere ne owacho ni biro mar Equity Afya dhi konyo e bero weche mag thieth e kaunti ma Migori ka omedo ni kaka piny owacho mar kaunti ma Migori giikore mar tiyo kanyakla kod Equity Afya. We're really pleased to be here today to be launching our 102nd of the Equity Afya network. Today, as we said earlier, we are opening 7 of them, and our intention is to grow the population of these units to 300 this year in Kenya and 1,000 in the region by 2030. Equity Group thought right that we not only assist families to grow economically, but also to protect that wealth that they create. And so without health really, productivity is significantly affected. And hence the reason why the group is very intentional providing that affordability, quality, and access. We work together with private sectors to improve quality health care because health is very broad and very critical. And we have brought in Equity Afya to help us in meeting PCN. PCN means Primary Care Network. So this is going to be a spoke, and then we have other hubs. So our intention is to expand so that everybody can access medical